Jailieta. Jagoro mongirore bad Migago mochung'ne ndiko jopiny Mbetre Julius Bitok kawuono romo kod grube mag johala mag ji giwegi ewi chenro mar yanga opande manyasani kata maisha card. E romono piny owacho kod johala mag ji giwegi ogoyo mbaka ewi ber ma chenro no dhi miyo sekta mag ji giwegi kaachiel gi kawo pachgi. Bitok oyango ni chenro mar miyo jopiny opande manyasani dhi konyo e duoko piny weche mag kum mag omenda kokalo e chiwo nonro mag miriambo kaachiel gi kedo kod weche mag jonjore. Johala orwako chenro no kendo jiwo jopiny mondo chwal pachgi ewi chenro no mabende idhi yawa yanga pacho kae chieng' tich abich e juma manyien. Yes, as partners in this, we are open. We will be giving our memorandums, and we also urge Kenyans to come on board and give initiatives that would make this project a success. But we are very excited about this because it's going to make things so open, and matters fraud and matters KYC and EKYC specifically are going to be taken care of. This project is very beneficial to the private sector because a digital environment which is accurate, which is secure, is very beneficial to the private sector because it ensures that authentication of EKYC, know your customer, which usually the private sector, the banks usually do with IPRS, is done correctly and accurately. It also minimizes fraud because we are going to put in place a robust and secure system that is trustworthy.